Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en the second in command e pacho kae. Ng'at ma kamano ka wacho gik ma kamano ketowa kaka piny Kenya e yo machalo nade? Nyalo bedo ni ogolo siri manitiere e sirikal koro nyiso jopiny kaluwore ni mage weche moparo ni nyalo save kose ang'o? Mokwongo ni mano ok en paro maber kane japiny nyalo wacho kamano. Nitie gima iluongo ni oath of secrecy. Seche ma idonje ichamo muma. Ok en ne deputy president kende kata mana president kende. Ng'ato ang'ata matiyo ne sirkal, obed ng'at ma piny mogik nyaka malo. Mago weche maling' ling' ma ok onego bed ni owacho. Gachagua kane oneno ni nitiere weche motimore mag mibadhi ma en gi evidence, gima nonyalo timo ni nonyalo dhi e DCI to odhi owacho report ni gino otimore kama kama an gi evidence to ok onya, mondo jogo otim gima iluongo ni investigation. Ok onyal wacho gigo ni in response. Tiende ni mano temo wacho niya, arach to jomoko be rach. Ok wadhi kamano. Mar ariyo en ni sani kuma wawuoye kodi ni ok wanyal dhiye matut e weche mag gik miseyo godo Gachagua nikech Senate is already seized of the matter. Gin gi wachno. Koro ok wanyal nono matut. Onego bed wawene Senate mondo ong'i allegations go achiel kachiel mondo koro kik wa undermine process madhi e Senate. Ka gisetieko kok wanyalo biro to wawacho ni to mokwongo ni charge mokwongo nonyis no, Gachagua nowacho notimo kama to en owacho kama to an kipacha aneno ni kama, but for now wawene Senate. Machielo mane Willis wacho ni nitiere grounds mane onge e motion kanyo ni to jood bura pod nowuoye. Mano ok en gima adieri. Gik ma joka ne wuoye ne gin agina ranyisi. Iwinjo ka ng'ato wacho ni kia Karoli Omondi wacho ni noriembe wach mar CDF Ogola the late. Mago mana koro ranyisi mar wacho ni ng'at mok dwar ji. Kata mana Sholei ne wuoye. Gima ne ginyalo wacho ni kane koro gidhi e Senate to gi prove charge ka charge. Ni to yudo ni charge no noonge kanyo namba 1 kata namba 11 to obedo sneaked. Mano ema wanyalo yie ni it is not part of the grounds. Koro kaka wantiere sani, to ma en ne ng'ato ang'ata ma jatelo ni gimiwacho onego bed ni riwo dhano. Seche miwacho ni wach mar Adani kata weche mang'eny kata mana okumba mag thieth gik machalo kamano, mano ing'e ni chalo ng'at ma incite jopiny. Temo itemo set jopiny against the government ma intiere. Ma mano be should be another thing monego bed ni ing'iyo matut. Koro ok en gima kare. Wang'eyo ni sani piny tek. Wang'eyo ni Adani nitie nyaka wach mar e court kik wadhi matut ahinya. Wang'eyo ni weche kata mana okumba ma thieth ji nigi tabu kendo wapenjore ni to okumba mar thieth nobiro 98 Kibaki noyude to oweye, Uhuru oyude to oweye, ang'o momiyo sani koro oda chenje ma kata sani dhano hinyore. Koro mago gi to mago gik mok wanyal nywande impeachment. Wa deal gi gimoro achiel kachiel mondo kik watim gik mononwa cloud impeachment, mano wadhi lose relevance. Kwa wacho wach Adani to wawacho wach Adani kaka entiere. Kwa wacho wach mar okumba mar thieth wawacho okumba mar thieth. Kwa wacho weche mag cost of living moidho kata mana weche mag osuru kata weche mag mibadhi, mago wanyalo bedo gi session mar wawegi to ok wanyal nywandogi mondo wawach ni nikech ing'e ni allegations manitiere mag nitie gik miluongo ni economic crimes mane awacho kae wik mokalo ma mago gik ma very serious monego bed ni ing'iyo koyud ni indeed wechego timore. Koro kik wanywand gik moro amora ni koro ni ka en impeachment to koro wawacho weche mag Adani, ka en impeachment to koro wawacho weche kama. Seche gi sama wawuoye kodi ni gima duong' ka en wach mar impeachment motion. To kata mana weche mowacho bende wantiere gi duole mopogore opogore mane gi teko gi e katiba mar ng'iyo ma be ok gikoro ni gigo chung'. Seche mowuoyo kod wach mar Adani be stop gi court. Koro ok ni koro chung' ni koro kanyo hinyore koro waketo mbele hapana. Gigo duol ka duol nitiere kata mana wach mar okumba mar thieth. Dong' do ochunge. Koro tiende ni ochunge wanyalo dhi mbele gik moko. Onge ni koro service delivery ochung' nikech koro wang'iyo wach mar impeachment. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote maneno ka joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Kevin Abong'o wacho ni oyawre uru jopiny. Apenjo ni kapo ni Gachagua owit oko, sirikal donge koro odhi golo siri kaka Ruto nokawo loch. Victor Juma bende wacho ni apenjo ni gik mane i accuse go Gachagua bende gin gik malong'o adiera nikech jobunge